Kenda dani mula nena wach mar discipline kata mna luora nikech wach makamana seneno ka nitiere ote mathoth kuom ranyisi yudo kata mna ka japikipiki otumre kod ja gari japikipiki unga gi unity nitie kaka udonjo kanyo kudwakra mna ng'eyo ka jagari ema samoro nokoso kata mna japikipiki ema okoso ten mana Lweny osechako kanyo de wachango kotenre kod luor mano wach ma wasebedo kwa wasenyone piny motegno wach ma training to kendo discipline Nairobi kae nitie gino notimre sana ne gundwa ni most of the time ka accident oto timore to joboda boda jiwega ni joboda boda waluongrega ni gone ngado sim ni omera ogwenga makama area makama most of the time joboda boda again jomo bedo scattered all over idoka nitie japikipiki sani kwa wuoyo ni wayaki wecha the Westlands Japikipiki wido Valley Road samoro the Yaya Center kamano kwa the mbele koro ngeni ka accident otimore to japikipiki nigi gimoro ni comrades power ani gimoro kenya yudo ko yudo otimone nyawadu apaya nti kale akara nyaki chunka cheng'e ni ang'oma dhi mbele to chon wan gi tabia marach kabisa ni kiyudo ni japikipiki otum kata gari en accident ma japikipiki be manen gi makosa en owuono the wrong side to romo gi gari mabiro on the very right side gari kosegwe tido ko jopikipiki ka biro ok dwa ng'eyo ni ng'ama ne gi makosa koro en Lweny magari ni iwang'o dereva igoyo to kamano koro ngini gino wasebedo kuwa sensitize joboda ni tabia ni okwadwa to ng'ama no biro bochako stamp authority kabisa to former president Uhuru Kenyatta madiere ma gimoro notimre Forest Road kacha nyako moro ma even no Harare Zimbabwe then notiyo ne embassy then nogwe japikipiki yes en mana ngi makosa lakini ngene jo pikipiki no biro bogole gari bochako ima idwago kamano then that time president wa Zimbabwe be no biro ka ngiro mogi president then issue ni chopo ne president immediately no golo order boko ni pikipiki tabia ni wasane no kabisa koro jo pikipiki mark no mark jo pikipiki makata ja pikipiki manioma be imake ni pe mipenye ni ula alifanywe mama kwa wapi koro ngene tamiri to yawa gimo timre Nairobi yawa ani koro imako Homa Bay imako Jumeru imako jo Mombasa imako wapi nino no kamano no konyo kata mana mar kelo gino no kelo discipline ngech kata sani kiyudo ka ja pikipiki samoro accident timre kata Dennis Spirit ka to onge ja pikipiki mabiro chunganyo ni chako Lweny gi jagari ena ne bwana ni accident koro tie kuru atie ka ken accident we police obi jo police opi ongeni ng'ama ne gi makosa then handle it as you move forward tabia ni en tabia marach wasebedo kwa kemea tabia no kabisa ngech industry mar boda ena business kaka business machelo inana onga kibiro kaje matatu samoro accident imregi personal car to jo matatu biro to chunka nyoto koro chako famia ja personal car mano tabia makoro onge lakini